Jambetre moyiedhi ne rango chenro mag dongruok e pinje mag Afrika Raila Odinga onyiso pinje ma omeo ma kembegi golo iro mathoth kendo ketho alwora ni mondo gichop singo mar omenda mane giketo e kedo kod lokruok e chal mar kor lwasi. Kolose romo mar COP27 e piny Misri, Raila bende nonyiso jotend pinje Afrika mondo ked gi mibadhi e yo motegno. George Bati nigi ler mar wachni. E twak mare mar sumo piny mangima paro e romo mar 27 mar pinje piny mangima motis ni COP27 madhi nyime piny Misri, kama pinje lalore ewi yore mag keto e timo kenge mag reso lwasi mamedo kethore kendo kelo midhiero ne piny mangima. Jachung' mar riwruok pinje Afrika AU e weche mag dongruok e yore tudruok Raila Odinga okoni mondo piny mangima ores kor lwasi. Pinje ahinya momeo nyaka chop singo ma gisebedo ka giketo e rombe mokalo mar chiwo omenda mar rakruok kod lokruok mar chal kor lwasi. Our disappointment has been that these forums, which are now almost annual, are becoming more like talking shops, and that there's very little in terms of follow-up to commitment made. And that is what we want to see change. That really is what our position is at this conference. Koloso motelo network mar Raila Odinga e romo mar COP27. Jatend piny Rwanda Paul Kagame onyiso pinje ma omeo mondo kik wuondre ni gimomiyo gigolo omenda en ni pinje Afrika nyalo tiyo marach gi omenda mag rakruok kod lokruok chal mar kor lwasi. Questioning whether Africa is ready to make use of climate finance should not be used as an excuse to justify inaction. The most valuable contribution that the developed countries can make is to reduce their emissions faster while investing with Africa to build sustainable green power. Raila kata kamano nyiso jotend pinje Afrika mondo ked kod mibadhi yo mawinjore ka okoni mane ohinga maduong' ne joket mwandu koting'o mago manyalo jolo pinje Afrika e rakruok kod lokruok chal kor lwasi. Corruption basically diverts funds meant for development into private people's pockets and scares away the private sector from investing. And that's the reason why all African governments must address this animal called corruption head on. If we do this, then we will be able to attract more private sector investment into our country. So it's China, which is more of a controlled economy, is attracting much more private sector investment. Well, because corruption is banned in China, and it is actually, it costs people their lives if you're found to be corrupt. This is what we need to do, introduce in Africa. Zero tolerance to corruption. Kata obiro ni lek mar pinje en tieko midhiero ma okel kod lokruok chal kor lwasi. Luoro en yo ma pinjego ahinya momeo yulo gode chopo singo mane giketo ka pinjo maduong' en ka bende giikore adier mar chopo singo mane gigolo mar golo oko piny mangima e hoho mar lokruok chal kor lwasi. George Bati, Ramogi TV. Ageno neno Moses Kaju